To odongira ndagiriki. To yango la dier. Yudhe. Ne wacho kama. Wakonyi, ikonyi wakedo, wager Kenya. Makasembo ikonyi wakedo, mondo wager Kenya. Mondo watiek koche gidier, napode tie. Oruko ikonyi wakedo, mondo wager Kenya. Hello? Joy! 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 You don't know here. You don't know here. Hello? Hiyo wajana wa Kiswahili, talo sijuturu. Hello sio Kiswahili pele bwana. Hello? Okan Kisumu. Okan Kisumu. Ya kawas ki jogi dot make winjo. Ngamo ko winji ngaro lokne. Uyi turwa. Emomeo wadwani mondo walok ngwech.